ineno gik ma Kalonzo wacho ni gin kaka Azimio ichung' kar tiendgi, ok gidonjo sirikal, ok gidwa dialogue, gichung' gi Gen Z. To Nyang' to wacho ni Kalonzo onge kuma ditergie. Yes. Ni Kalonzo nyalo wacho negi ni kik gi dialogue gi Ruto. To chuny wach kanyo en koko chomo bonge sa to koni dobed nodwa miyo watelo do miyo wa jomoko kuomwa sani di koro gin cabinet ministers. Yes. Mane chuny wach. Oburu Onyakoga juma mokalo Jumapil kane loso. No wacho ni we as ODM. Kena nandike ani gi notebook naka. We are going into negotiation with William Ruto. Personally, I don't want to join to be a cabinet minister. Yes. But there are people who will be cabinet ministers. Nisi ni Azimio kae. Nitiere Azimio in government, gi Azimio in opposition. To Azimio in government feel ni ma ena fas margi mar donje serikal nikech nonego gibedi e serikal. Kwane mano kogore maber. Giloko pattern koro. Giloko pattern to sama giloke pattern ni mood oken mar loko pattern. Mood mar jopiny. Emo mineno ka Jimorengo wacho negi ni sani ok sa maber. Nwa bet piny, nwa loso, wawachango. Teme ineno ka Profesa Nyong'o bende neko ni uken sa maber, nwa bet piny, nwa loso. Ang'o mokethore miloso? To kata jo Azimio in opposition mutingo Kalonzo gi Eugene Giri bende kodi we are not boarding, wan wachung' gi Gen Z. Nikech adira makende VOJ an kaka nene. Gik ma nyithindo gidwaro gi ok dwar dialogue mora mora, ok dwar broad based government, en luwo chik katiba mar Kenya ma 2010 period. Kende. Mane ma nyithindo giwacho? Giwacho ni luwo chik. Kise luwo chik to gigi bro timo ang'owa? Bro donjo maber. Nikech samiluwo chikno miyiero jok manigi lony matie migepe mopogore opogore gi. To kwa gibi bedo gi ji ma en ni tendo nego chiw to tenda ni 80% en pesa mitimo ang'owa mar mibadhi. Nikech kama mibadhi osebetie to pesa koro dwarore mang'eny mondo chitlos tenda ni to wadhi holo loan mar timo ang'owa mar supply tenda no. To kwa se holo loan tiduogo ne japiny no osuru nyaka medre mondo japiny otim ang'owa mondo sirikal ochiw osuru cha to japiny ma hinyore nikech nengo mar ngima dhi malo. Neno ka gima wan gi tuo mar malaria. To dialogue ni neno ka gima en Panadol moro mar kwerem kende. En kwerem buying time ne ng'ato mondo chop 2027. Ni gik moko liet ahinya waneuru kaka dwa kwe mondo koro kochopo 2027 teka watim yiero. Gik ma nyithindo gi wacho VOJ kenda nuoyo. Ok dwar dialogue, ok dwar broad based government, gik ma nyithindo gi dwaro are very direct. Mbadi penye ni what is the alternative? Follow the constitution, implement it. Period. Sirikal katiba wacho ni you can appoint anything between, is it 11 to 22? 15 to 22. 15 to 20. Nyithindo gi koni work with the minimum. Give us 15. Pesa dimu wabro save. Nyithindo gikoni ofise muketo mang'eny. Office of the first lady, office of the second lady, office of the cabinet siji ang'ango, ofise miketo mang'eny gi duogi piny. Sani wan gi technology, wuodhe milondo piny mang'eny ma inu piny maruti wuok piny maruti yoro ng'ato piny maruti timango. Watie gi technology, meetings gi nitiere gatinde kaka inya donje Zoom. Donji e Zoom. Sami wuok no, ti wuok gi ji 30, ukaw ndege. Ndege no ng'ato chulne, gidhi ninde hotel, gidhi migi per diem. Pesa duto ma jogi chamo sama wuok no. Pesa no nya kunyo pi. Pesa no nyalo bedo hola ne jopur. Pesa no inyalo kete ministry mar thieth. Pesa no nya timo gimoro. Magi gik ma nyithindo gi wacho. Erokamano. Ken,